Marwa machielo mabende pod oronwa kacha, Orwa Tai Orwa, mano majority leader mawuok Uyoma Kabong Rachara, wacho naseko donje chenro, kendo aneno Ramogi TV malera. Ong'isa ka ni Joyce Oduor penjo mara ni wach mar chanjo jamni bende yath mitiyo godo, bende gin yath mapok okethore. To bende sama ichanjo jamni, to jok machanjo jamni bende gimiyo gi jamni kata gimiyo jamni go doses moromo. Ang'eni mage moko kuom penjo mabende osebedo ka dhi mbele pa jopiny. Ahinya chanjo mimiyo jopiny. Moko sacho ni ni nyalo bedo ni mano chanjo mokethore to dos mimiyo jamni bende en dos maromo nade, daktari? Erokamano. Koro sirikal kabiro gi chanjo mondo gi chanj jamni to nyaka gi hakikisha nikech sirikal be ohero mana ni dongruok obi ne jogi. Onge sirikal manyalo dwaro mondo jogi othirno kata jogi oyud gigo ma ok owinjore. Koro sama sirikal kelonwa yath mag vaccines, nyaka gi hakikisha ni yedhego gin mag tarik mowinjore. Ok nyal kel yath mose expire ni sirikal okelo mondo ochanj godo jamni. Mano gima ok nyal timore e sirikal. Mago gik ma aparo ni samoro jok moko manigi ohalni moko ma galagala ema samoro nyalo to koyude to nyaka kete olu chik eyo maka nyaka kume kaluwore gi chike mag Kenya, nikech mano othiro dongruok magwa. Kech wang'eyo ni agriculture, weche mag agriculture ema jamni nitiere, to maendi e liumbru kata mana e nguzo maduong' mar economy mar pinje machalo kaka Kenya. Koro Kenya ok nyal yie mondo jamni mag jogi ohinyre. Seche ma dakteche biro chanjo jamni to nitiere gimoro miluongo ni giting'o yath e cool box. Yadhni ikane e fridge kata e freezer, to sami biro kode tikete e cool box. Samo kete cool box cha nyiso ni temperature ne obedo maintained, ma seche kata odonjo ir jamni to odonjo ka en yath mani kod teko madhi geng'o tuoche kuom jamni. Dhi miyo dhiang' bedo kod loso immunity. Ok nyal mi dhiang', ok nyal ting' chanjo e box ma ok okete ng'ich mowinjore. Nikech chanjo nyaka ting' e kama ng'ich. To sirikal onge sirikal manyalo biro ni biro chanjo ni jamni to ok oting'o chanjo mag jamni e box mar ng'ich cha, iluongo ni cooler box. Kamano. Koro nitiere weche ma nyaka sirikal ng'i seche ma gibiro. Kata jolony mondiki gi sirikal gin jogo mosomo weche mag thieth mag jamni e ohaw mamalo, ma gin be ok ginyal yie mondo gibi giketh nying sirikal to bende giketh nying gi giwegi. Nikech ka in daktari to in kod license, sami iketho nying bi timo gimoro e yo ma ok owinjore, to jopiny ok dhi bedo kodi kod adieri kata mana in. Kato koro gik mitimo ok nyal dhi kare. Koro jopiny wabedo ga adiera ni chanjo ka sirikal time to en chanjo mitimo e yo mowinjore. Okenge te mar ng'iyo ni yadhni en safe ne jambwa oselu.